To sirikal mawacho ni mae chenro achiel kuom chenro ma gidwa ni mondo omi rowere tich. Mano be paro mani kare koso mano paro morem? No, mano paro maber. Gi anything manyalo nyuolo tich ni sawa. To en tich bila mane? En tich bila mane? Tij lwedo. Aha. Ah, tij lwedo bende ok rach. To odhi ndiko ji adi? Kuom ndalo marom nade? To be en adier ni ka wasegedo ka to koro wadwa dhi Kitale kata wadwa dhi Marsabit, ibiro ting'o jogi tero kuno? To sikawo joma ni kocha. Nyaka ikaw joma ni kocha. Joma odong' gitimo rigo nade? Tijgi koro orumo. Tijgi orumo. Emomiyo gima jatelo wacho ber. Mak mana kogoye pas. Kogoye pas kendo medie paro. Onge wach nikech ing'e ni ka waloso ot, jotij lwedo nitie, joma uso simiti nitie, joma uso chuma nitie, joma timo gik mopogore opogore nitie. Nyiso ni jogo iketo pesa lwetgi kuom tijno. Ndalo ma watiyo sawa. To be en adier ni ka wachako gero ot kata Sembo, to wabiro bedo kanyo nyaka chieng' higni 10, higni 20, pod wana wana kanyo mondo ja Sembo oyud tich. En gimoro ma iwacho ni kiparo gi wich to chalo, nyalo timore. To tim to koro To kwa koro chopo adiera mar tim kendo kit dhano ma pile pile to ok timre. Emomiyo adiera ber, Trevor. Adiera ber. To koro sani kata kunego king'iye kaka